gin Huduma Center. Emwai odhi oketnegi a special space maginyalo time fast track jok manowe oko go mondo mi gidonji an mano daneno kokonyo kanyo madoni walose to bende wang'ino kinyi makawuono ka piny owacho biro bedo ka siro jopuonjre madirom 45,000 e mbalariany. TVET gibiro bedo ka gisiro jopuonjre madirom 42,000. Jopuonjre mamoko gi bende dong kata mana kanye. Morino kaka jalony weche mag somo bende kinyi makawuono nyaka walose nikech wang'eni nitiere jopuonjre ma oseyudo duoko. Samoro duoko mana giyudo ok owinjore kodgi nikech waneno ka skunde mago mag piny owacho bende luongo ji, mago mag private universities bende luongo ji. Samoro japuonjre na dwaro mar mondo mi oluonge public kata private ok oyudo. Samoro mbalariany dwaro dhi Maseno oluonge Odere Okango. Wach makama dinyis kata mna course. Samoro no dwaro kata mna temo fuambo. To miye kata mna community based courses. Dinyis japuonjre makamano nade ukinyi makawuono. Sharon aparo maber ahinya chieng' mane wa bet ka kane KUPPS noyawo portals kane uluongogi mondo ginyis nyithindo gik monego bed ni gitimo to gi tich ma KUPPS tiyo negi mondo mi ging'e gima onego bed ni gitimo gin be. To ne giwacho maber ni onge course ma gimiyo nyathi ma nyathino ok oyiero. Tiende ni sami dhi yiero courses out of miyiero go ang' ni yud achiel. Koro ka adwa dok ne KUPPS matin nikech iyudo ni ne gisenyiso nyathi nomiyogi options. Sami chiwo options tiende ni ng'eyo ni kok ikawo ma to mae bende pod nyalo bedo ni maber. Koro ne giwacho ni gimiyi mana from mani yiero ka ema ang' ne yudi achiel. Kriteria modong to koro gine ma ging'eyo kaka gitimo. Koro ok apar ka dibed ni nitiere nyathi motimo course momi ma opogore gi nitiere ga paro ma bende wilre ka samoro ini ka course mana janyuol nyalo paro dongwa ni twak yes ini ka course mana janyuol dwaro nikech samoro ni yiero courses kata mana dek to nwacho ni mana janyuol dwaro cha emiketo kanyo mari cha biketo kanyo ka wana to umbi mana janyuol dwaro ingeno ma bende nitiere to bende lokruok mag courses gi bende nitie ga samoro nyalo bedo kwa nyiso japiny awinj pachi kapok awinjo mar board. Koro gima ng'eyo ni kata mana university kisedonje yot ga mondo mi idhi according to chike mag university ma eiye kachacha nyathi nyalo ga change course. Aseneno mosetimore mang'eny. Koro for now taparo ni gikawa nikech en achiel kuom options go kata ne en mar janyuol ma noyiero ni kata ne en mari kawa one of the options go eko. Kichope university you can always make arrangements mondo mi change it is allowed. It is possible.